government. Mano jatend piny Kenya ma oloso chien kanyo ka loro koda weche mag ng'anyo mag lakteche bang' en owuon ka osebedo ka leng' thi. Kata kamano jatend jotich mag piny owacho ema osebedo ka chuoko mar thege kin lakteche kanyakla kod jokanyo moko mag piny owacho mar tieko weche mosebedo ka nitiere. Unyalo paro juma mokalo chien doho kokalo kuom jang'ad bura Byron Ongaya ne ochiwo thuolo mondo kwethgi te owinjre mar mondo mi okel konyruok ne japiny. Roselyne, ma en ang'eni en mbaka ma wasebedo kwaluwo Ken kachiel kod governor. Ok wach mawendo, unyalo paro e loch mar Uhuru Kenyatta. Lakteche nong'anyo kuom thuolo mandalo 100. Winjruok manyien mar CBA ne gikete koge kod sirikal mamalo. Kata bed ni health en a devolved function. Roselyne, wan kama tek ahinya. Wakonyo wach ni nade? VJ ngeni wacho ka pile ni health mana kaka agriculture in a fully devolved function. Manyiso ni counties onego beni nie mstari mambele mar ng'iyo ni to jo Kenya oyudo health koso nang'o. To ingeni pile wasebedo ko wacho ka ni king'iyo chik to chik wacho ni resources follow functions. Manyiso ni function kosedhi to pesa ma commensurate bonego beni dhi ang'owa e counties. To pesa no kosebedo kadhi mane mamine no kano wacho kata ni king'iyo tich mar sirikal maduong' mamalo dongodo en policy gi referral hospitals. Ma wang'e ni referral hospitals gin adie Kenya ka. Tisebet kiyudo kata nyochi neno community health promoters kineno ka sirikal maduong' dwani mondo gine magitim ang'owa giti function no. Yet ma en function mar ang'owa mar counties. Kore miyudo ka yuarruok ni osebet ka nitiere nikech yudo ka nitiere kamoro mantiere nyao ma sirikal maduong' neno ni ka gi devolve health ni to pesa be bro timo ang'owa bro dhi kuchocho to pesa ni gidwani mondo gidong godo. Sirikal ni osebet ka wacho pile ni giluwo chik. Kineno koro mana kaka gisebet ka giwacho flagship margi mar affordable housing. Magi wacho ni en tich sirikal ng'e ni dhano timo ang'owa odak maber. Kendo giwacho maber ni mane mamiyo gi teko mar gero ne ji ute kata ka bed mana ni ute en mar devolved. Sani be king'iyo chik article 43 on economic and social rights. Tiwacho ni sirikal nyaka mi jopiny access mar health, adequate health. Manyiso ni kata ka ne ng'anyo ni dhi mbele to ja Kenya ma kawaida ok onego beni inyore nikech sirikal ok tim ang'owa ok winjre gi lakteche. Wach mar ng'anyo ni masani mar chudo ni ok en gima nochakre sani. Sani winjo ka koro sirikal wacho ni pesa ma jogi dwaro ok en pesa ma ginyalo chulo interns. Wang'e ni e sirikal nitie pesa ma ichulo ga interns ma giketo ma en 20,000. To daktari ma intern ok en intern kaka ng'ama emomine no ka ng'ato kodhi somo daktari to kosomo higni 4 osomo higni 6. Nitie gimomiyo oket kamano somo no. Omiyo kane gi negotiate CBA ma giwacho ni pesa monego beni chulo gi en 200 gi wiye. To nego beni sirikal hona mano nikech ka sirikal oduogo to nyiso unia ni koro wadwa ni mondo ulok nying ni mondo ugol intern wach no junior doctors mondo ka koro wachulu pesa modwaro no. Nyinge na ena nying. Koro kunyal tiyo gi nying mondo tuon lakteche pesa nikech sirikal wacho ni interns giketo kategori mar chulo interns. Mar ariyo kanchi neno ka doho nodonje. Doho ne wacho ni jogi owinjre e muda mar ndalo 14 nikech ne ing'iyo ni to hospital kachacha jo Kenya di masani inyore. Nyocha njo ka Ruto wacho ni ginego NHIF mondo gilos shift. The reason mane timre kamano wacho ni igani kachakore to ja Kenya ka ja Kenya na nyalo wuotho hospital yoyote to yudo thieth. Koro joma chiwo thieth gi kokichulo gi dong gimbe gin dhano, gimbe gin gidware ute gi, gimbe gin gi gimora mora ma gidwaro. Ka koro en osedhi e skul mosomo higni gi te ma koro biro ma koro timo tije to koro kodwa timo tije ni tinyise ni koro to pesa onge. Iwinjo to tich to nyaka timang'o nyakiti. Taparo ni en gima sirikal aparo ni niga gito nikech kata ka ni neno sirikal to Uhuru Kenyatta ni neno group mane nitiere nyaka gi owadwa Dr. Umoluga yes. Mano tergi nyaka jela. Nyaka jela. Kane gitamre timang'owa tiyo ka giwacho ni nyaka timang'owa nyaka chulgi. Koro en gima en recurrent. Maparo ni kata ka debed ni en doho no to
to sama doho ng'iyo wachni to nyaka ging'i ni to rights mag jogi, nikech ka wang'iyo rights mag jotuo to onego be wang'i rights mag lakteche ni to gin to gitimo ang'o, gidwaro ang'o. To at the same time be en gima delicate kabisa nikech chik be wacho ni jakenya ka jakenya nigi right to life. Sama jogi ong'anyo ni, jatuo manie osiptal cha right ne to ni kanye, nikech koro ka ing'e ni sirikal bo mako matek, lakteche bo timo ang'o, mako matek, to lakteche ni right to jatuo manie osiptal cha to ni kanye. Koro kiyudo ka Migosi William Ruto wacho ni priority nyaka wang'i kata mar doctors gi mondo wane kaka wandiko gi, ni neno ko wacho ni sani ushuru ma wachoko KRA choko trilion 2.2, trilion 1.1 ichulo go salary. Anyalo nyisi ni sani kata kwa timo audit mwang'iyo ni lakteche mani Kenya ka gin adi, to wang'i ni pesa marom nade michulogi. Okapa ni biro bedo kata 1 mar pesa miwacho ni mar salary. Kata nyocha ka ni neno wik mano kadho ninjo ka sirikal wacho ni giyie golo trilion billion 2.4. To lakteche wacho ni wan wadwaro 4 point something. Eka koro wang'e ni pesa mwadwaro cha wabro timo nade, wabro yudo. Kokumiyo wa pesa ni to onge kaka wabro timo ang'o, kaka wabro sort out wach mar interns. Koro paro ni en conversation maduong'. Tan gini duoka kata ka ji nogo piny BBI. Apa na chiel kuom gik mane BBI o propose mane important ne Health Commission. Health Commission no dine bede ni no dong. Taparo ni kata weche mang'eny mantiere ma affect health gi dino bedo canvassed kar Health Commission kama mondo giwache ni to welfare mar lakteche, nurses, medical practitioners, jo clinical ang'ogi nigi nyalo bedo address nade. Nikech ka koro kamochopo ma the entire health sector en a breakdown. To koro kaka sirikal, nikech sirikal kiwacho mabe ni ok inyal miyo jogi health, to ok inyal miyo jogi education, to karakora ng'oma itimo ang'o to ok inyal miyo gi chiemo, karang'o ma koro kaka sirikal imiyo jopiny. Erokamano. Ken